Gewa kawuono waringo nyaka e sub-county ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya kama wadwoko nonro e gweng' mar pap Nyadiel. Jafwambo marwa ma bende en jalos chenro ni Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakwaramogi Ojwang' machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Siaya. Ofuyo ka owuok e gweng' kata senta kata chiro mong'ere ni Dond Koki kata Dondi ma odhi piyo e gweng' mong'ere ni pap Nyadiel. Ka isekadho kata ilimo gweng' mong'ere ni pap Nyadiel, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madinemi chak gweng' ni pap Nyadiel? Nyakwaramogi kapok wayudo kuku mar wach gima dinemi chak gweng'ni ni pap Nyadiel, we wawinj anena ni jogweng' makae to pachgi chalo nade ewi nonro mar nying mar pap Nyadiel. Nonro matin wacho kata sigana mwasewinjo wacho ni ne nitie mapeche mang'eny ka. Koro mwandini ne nyuolga kae, to mwanda kaka wang'eyo en diend bungu. Emomiyo ne ochake en pap Nyadiel. Biro kae 2008 to ayudo ka pawni ne en pap maduong' to noting'o diek mang'eny. Koro nonyisa ni en pap mane diek ng'eny mane nyuole. Mane momiyo nonyisa ni nochake en pap Nyadiel. Gweng'ni ne nitie bungu moro to ne en pap to timo mapeche. To gimoro nitie miluongo ni lee moro ni mwanda ma en nyamine diel. Ne ging'eny ei mapera kanyo kendo ne ginyuolre, nyithindo ne ng'eny, nyithindgi ne ng'eny. Koro mane ka ng'ato dhi to wacho mana an but kar pap Nyadiel ka. Kech nyamwanda en gima diel mar bungu. Koro emomiyo ochake ni pap Nyadiel. Chon noyugno ne en bungu, ne en pap maduong' nyaka mwalolo kacha. Koro gweng'wa ni ne wang'eny gi jodwar. Jodwar ne en ka kaka jodongo mane wan go madwar ne en jaduong' Ochanda otin gondewe gini. Koro kae ne gibiro ka dware mwandini, to mwandini ne nyuolga kae. Koro ema ne gigolo paro moro no ka e gwengwa ni gichakno pap Nyadiel. Pap Nyadiel kowinjo history en ni ne en bungu to ne en kuonde ma joma chon ne luongo mwandini ni Nyadiel. Koro kane gibiro ga chiko mwanda to jowetegi ne nyalo penjogi to kawuono wadhi kure, wadhi pap Nyadiel, wadhi pap ma nyidie nitiere. Maten mano ne chiemo mane gihero ahinya, ne gibiro to giluoro gi tol, to ka gisebwogo mwanda no bodonjo to giwacho ni Nyadiel ichomoko. Koro ne giluongo kae ni kar pap Nyadiel. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng' ma pap Nyadiel, we koro wawinj anena kuom jodongo mane nitie ka gweng'ni chakore ni ang'o momiyo nochak gweng'ni ni pap Nyadiel to nochakore nade. Chon ne wan kod piny kaocha ne nitie kama ne ji kwayoga diek. To kane ochak skundini, kane iluongo ga ni bar Kanyango, nikech kwarwa mano chako ka kanyo. To ka skundini nobiro noyudo kosechak skul moro Imbo no bar Kanyango. Koro wang'iyo wayudo ni nying manyalo rome en pap Nyadiel. Koro pap Nyadiel ok ne en ka kanyo. Ne en kamiluongo ni en Tiaora. Ma kichung' kanyo tiridri matin kichomo aora ma ikalo kidhi Siaya cha. Gumalo ne koni ne nitie kuma ne iwuoyi kwaga diek. Koro kanyo mano ochaga ni pap Nyadiel. Koro skundino ne wamiyo nyingno kaluwore kod kanyo ke jo bar Kanyango ne osekawo Imbo. Koro ne kwanyalo register gi nyingno. Nyingno nowuok kuom kama ne kwaga. Ne en pap yowuoyi mane kwaga diek. Chon ji ne ng'eny gi diek to kod dhok. Koro yowuoyi ne dhiga kwa diek kanyo, koro niluonge ni pap Nyadiel. To gweng'ni ma pap Nyadiel humbe landore kod weche kata timbe mage. Opogre gi Kristo wan jopur. To gweng'wa ka bende ineno ka buche nitie gold ji kunye. Gold no be nochakre mana 1920. Pap Nyadiel lumbwa ma wang'ere go en ni wan joman gi luor, waherre, alafu bende pap Nyadiel osegolo joma ong'e e piny mang'e ma oseti maber bende kaka wan gi the former
General Ogola oa mane direka. Pap nyadiel achiel ne Masumbi ka wachako wagolo the late Colonel Ogola ben wagolo ka. Koro mane ho mama wan go kaka jo pap nyadiel. Timbe mag pap nyadiel kae ng'ere ahinya kalure gi insecurities mantiere ka, nikech kiyudo kosechopo around saa 3 to okta jo boda ok ginyal tiyo tijegi mag transport ji, nikech sama gise dhi tiyudo ka ng'ato ma pikipiki ogoyo negi, koro insecurity ok ber as such. To kendo gimomiyo wang'ere ahinya nikech skul manoket kani ong'ewago gimoro miluongo no dwar. Wan gi jodwar mang'eny e gweng'ni madwaro le. To bende nitie dongruoge ma pap nyadiel osenyuolo ne jodak malorani. Development wanyalo neno first en road mane Barack Obama ogero nwani, osemiyowa expansion mar business, kendo osemiyo access mar homesteads osebedo mayot. Alafu bende wan gi dongruok ma waneno kalure kod jumbe marwa ma osegeronwa classes ma waneno ka renovate. Pauni ne onge ga chiro chon, to sani wan gi chiro mano maendeleo. Stima be wan go sani. Ndara ni chon nok en lam, to sani en lam nyaka Kogelo, odhi nyaka Ndori. Koro wan gi maendeleo. Gi pap nyadiel ka diere mane en bungu, aparo ni ng'ata achiel mane ogero gimoro achiel kamane iluongo ga ni kantin. Ka kalo kanyo to yudo kogere kantin. To gi sani oseger dukni. Buwan gi dukni maber mwanyalo nyiewe. Waseyudo skul pap nyadiel kae, chon ne waonge skul kae ne bungu. Wan gi chief's camp ka, wan gi rentals mogeri center ka, stima ntie. To gi taya mag securities, although taya manoketnwa ni to be okonywa sach gi sani, wakwayo mana sirikal ka ginyalo kelonwa taya manyasani, koro wabed gi securities moromo. Kata obedo ni jogweng' kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem mage ma pap nyadiel ni godo mako medical e gweng'ni, to gweng'ni bro medo dongore machal kod gwenge mamoko. Kaka gweng' wakwayo security within pap nyadiel, mondo nikech wan waero pur to waero agro business. Koro wakwayo ka security nitie, alafu wakwayo jotendo bende kanyalo miwa mbolea. Skul wan go manoger kae mochakre maber, makata mna jatelo marwa maro Alego gi Usonga bendo seti kodwa maber kanyo, bosegeronwa classroom renovation waneno kaber. Mak mana no wakwayo ni kaponi kaber to duogo losnwa skul onge fence, skul nigi rodhe kamoro amora kidwa donje skul idonja skul nigi rodhe. Rem maduoko wa chien ka mokwongo gold kunyre i pap nyadiel ka i Masumbi. To gima kimiyo warem gi gold no, wach mar kuodhok ni malo, to gold okelonwa jok mang'eny mwakia moa e pinje mopogore, jo Migori, jo Mabei, jo Gemnika. Koro dhok kwalre gweng'wa kamarach, koro kaka dwa chom ni ng'ane ma jakuo wakia. Gin jo game kata en jagame kata en jaka ok wang'eyo. Wan gi chief camp kae. Chief camp ka oketnwa kata mana e peace moko ritnwa kae mondo wabed gi security motegno. Wakwaya kwaya kwa jotend woyie to geronwa kata police post achiel ka ema nyakonyo mondo mwandu owe lal. Skul wan kodo to wahawo secondary mabor, wango gi secondary ma within, koro wakwayo ka sirikal nyalo konyowa mondo wayud secondary alwora. Wakwayo mondo ketnwa osuptal machiegni kan, kech kwan mon wachandre sana mon mapek kod mon ma nyithigi tuo nyaka wadhi mana Siaya kata Ng'iya. Karwa ka pap nyadiel nosebedo approved for a health facility. Koro rem wan go en nano yudo pesa mwanyalo gerogo health facility kanyo. Wanyalo kwayo gine gitemie gikelnwa kata industries machiegni manyalo mi ji yud tich mondo giyudgo mwandu ma ginyalo gerogo kata facilities machalo kamago. Mana kamano Nyakwaramogi, gikanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chendo ni mar Ng'e Gwengewa. Kikidhi mabor, medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi, nikech juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.